mono kendo kinyal tegemea nyaka iyaw ohandi moro kanyo to ichako gi piny. Erokamano ahinya, paro maliw. Ang'eni kata joma neno achiel kachiel dala penjore kanyo ni en twak machal somo ni kod tich itime yo machal nadi, isomo titiyo ang'o madhiri mondo mi chaka ni chenro machalo kamagi. Moko bende nyalo bedo jogo ma ineno ka nitiere alwora mari to be isebedo gi gombo mar chako chenro machalo kamagi. Bende nyalo bedo moko mitimo kata e mbui, ok ochuno nyaka ichak wuoth achiel ariyo adek kiwuok kichomo chiro kumoro kata gigo minya bedo kacha. Wawinjane sigand Marion Stechi osebedo nade igni ang'wen mibedo ka intiere Moi Ikeses Eldoret, ochalo nade thuolo gi duto kotenore gi somo kod tich? Clefa Santo to Kanyariambo classes ni niga to ngima wagoni Nyasaye erokamano kawuono. Classes ni niga to Moi mostly one ga full-time students, waonge ga part-time students, except Nairobi campus. To koro kana somo kono chakre first year nabedo jatend jopuonjre school, to gino nomiyo wang'a oyawore ahinya nikech koro nan gi wider perspective mar ng'eyo kaka ngima dhi. To gini nokonya nikech na level myself to a different perspective of social life mar tiyo gi organizations. Koro nan gi opportunities mag tiyo gi organizations ma opogore a women's right to be specific. To gini no konya level up with leadership manan go e school. To kanyalo wacho ni classes be nakoso mang'eny anyway, first year gi second year, yes, kaluwore gi tich, lakini natemo monda balance gite. Seche moko na travel in and out of the country nikech what making policies ma watiyo go sana. Yani mani first year to nigi passport. First na bedo jatend jopuonjre ka ne first year. To that means in my 4 years abedo ng'at ma nigi status e school. Okanyariambo. To gino nokonya ahinya nikech noyawo wang'a to achako tiyo gi organizations mopogore, community based organizations gi NGOs, gi international organizations. Emano miyo seche moko adhi in and out of the country making policies for girls, mag nyiri gi mine. To somo to ne nyaka som nikech gima natimo atimo education English literature. To kidil gi women's rights be nyaki som nikech bokinya bukore ni wacha gik maonge media, policy making tables. Koro ne nyaka som. Koro nasoma set books kata ka ndege asomo tafuya. Asomo tafuyo. Koro gino nokonya. Koro kamano kaka natiyo school. Nyokoro Ramogi Jwang, kalure gi sigana ma jopuonjre ma ntiere godo ka gi jopuonjre machon, rowere man go e studio kinyi ma kawuono, gilero sigana gi kendo inyalo yudo kata yangore ni tije minya bedo kata kitimo mano ka itimo mag lwedo, nitiere moko yudo ari adek, moko minya bedo kitiyo kod kembe mamoko kama nitiere to mi thuolo mar somo. En ang'o madhiri mondo mi idhi manye tije machalo kamagi? Wawinyane kwa kuom Andrew Ondego korka kori magi gin thuolo ma oganda wacho gani kiyudo mar somo, iyudo thuolo mar somo ni bedi karka mondo idhi many tich, manyo tich kaluwore gi chudo mag omenda mag somo kata school fee manya bedo kacha ni manyo. To kinde ma inya yudo ni janyuol nyalo chiwo ni gigi duto to pod iwuog idhi many tich, en ang'o madhiro ga ng'ato mondo mi ochaki? Mana korka kori nyalo konowa kinde ma ukinyi kaka pok ichako dhi e klasi ma godhiambo winjo kanyo ni sa uchopo mano mar dhi e klas. Discipline gi tiyo gi sa yo makare biro yo machal nade kinde ma isomo to itiyo? Okay, mokwongo nyalo wacho ni nitiere thoro mag weche madirom ang'wen manye diod ni nyalo miyo ng'ato koso timo tije mabadhe kata side hustle ka osomo. Mokwongo kapo ni japuonjre ma yudo weche mag scholarships, ibiro yudo ni oneno ni giko mar odiochieng' odhi yudo sir moko mag omenda ma onyalo tiyo godo e yore achiel ariyo. Mar ariyo yudo ni en weche mag help kata hola mag weche somo kata student loan. Yudo ni thothgi ka nitiere japuonjre ma yudo magi to bobi bedo gi siso kata gombo mar mon mi otim tije mabadhe. Kasto mar adek en japuonjre mawuok e anyuola monyalo e weche mag pesa, nikech ong'e ni giko odiochieng' to biro yudo ng'atno endo ma oro ne pocket money gik ma kamago. Kasto ng'at mar ang'wen en ng'at ma
yawa ni kode en ng'at ma piny ok ochuno, lakini kaponi onge categories ang'wen gi to biro chuni. Koro an bedo ni nakoso bede categories ang'wen gi ema nomiyo na bedo gi gombo mar mondo mi achak tije ga an owuon. Mokwongo mondo mi achul school fee. Anyalo paro kana join janyuol nochulo na school fee mokwongo, ma kano nyisa ni mana chulo ni achula mar gwedhi godo mondo mi donje school. Modong to koro idhi mondo mi many kendi kaka idhi somo. Koro mane gima nochuna mondo mi nasom at the same time mondo amany tije mabathe mana nyalo timo. Kamoting'o weche go eko mag timo voice overs, natimo ne school actually, ma nabedo the official voice over artist mara school manasome. Natimo project ne nyithindo projects mopogore opogore to na charge. Koro yudo kata ni katimo voice over ne project achiel akaw kata sing 4,000 3,000 na nyathi ka nyathi. Koro ne en gima miyaga pesa. Because at the same time bende naduoga donje weche mag I'm very passionate kata an ga gi gombo mag weche wer. Koro andiko ne ga jomoko wendegi. Koro andiko to gi chula. Kasto machielo bende e school wantiere gi students who are very lazy. I'm sorry to use that. Like on gine kite category mar ang'wen mar jok ma yawa ni kode ka piny ok ochuno gi. Koro inyalo timo negi projects magi to gimi gimoro matin. Koro bedo ni ne ntiere gi gombo mar mondo mi ambe ka ntiere school chulo bills maga, anyalo chulo rent maga. Mane gima nodhira mondo mi achak timo tije mabathe. Yes. Wach ni gibiro e yore ma opogore maga kwa winjo gi kar kanya koro Ramogi jwang' winjo gino ma inyalo timo e yo mayot bende manya bedo kanyo mondo mi odhiri idhi ane nyime e chenro ma opogore mondo mi chak chenro ma kamae koro kori Faith Melvin uso dera ni ntiere mabuyu gik mopogore mantiere karka nipogo sani e kinde machal nade nikech wacho ni kata wacho ni ero school ni ntiere gi thuolo mar bedo gi class achiel e odiochieng' tiyudo thuolo mar timo ohala mamoko bende kama intiere kar kanyo en saa mathoth ahinya ma intiere godo e lweti kakirango ni tiyo kode makare mondo mi yud yuto e yo makare to kiseyudo yuto ni en yuto mar kochopo weekend tichomo klabu kosiwuok idonjo town idhi bayo kosidhi time yo machal nade en ang'o mane dhiri mondo mi idonje tije mang'eny wach mar hotel ntiere kar ka gi mamoko bende ma itimo e school. Mokwongo kapok wadhi mbele, just to clarify, classes of gin like achiel in a day. Niyudo ka maybe in a semester katimo like units auchiel. Katimo units auchiel, Monday to Wednesday mano packed. Koro Thursday gi Friday ema inyalo bedo lucky chieng' moro in gi class chieng' moro ionge go kata ariyo modong go gibedo distributed iyo Thursday gi Friday. Koro gima ni dhira an kaka Atieno manyo side hustle, olungo gini side hustle. Isomo titiyo. An gima no dhira an mamawa japuonj. Tung'e kaka corona no biro, skunde no lor. Koro mamawa ne onge another source of income. Koro kat en japuonj to be otimoga weche mag saloon, she's a saloonist. Koro king'iya maber kanyo, usebet kode 1 year dala. Usebedo ku survive gi pesa moyudo kama otie kaka saloonist no. In be on this other side ineno ka koro in nyako maduong' isechopo 20 years kanyo to in nyaka gi oweteni moko dala. Koro an burden no ok nadwa burden mamawa. Ok nadwa ni an be achopo Nairobi anyise ni aonge gimae to brother na maluwa be ne dhi form 1. Koro ing'eni brother na to ok inyal kete in a category ma koro expect ni oelewa ni nitie corona, nitie lockdown, koro konyal dhi school. Koro an nawe mamwa mondo nyagre gitero brother na school to an abed Nairobi ka survive kia nikech kama wachopeni kaka Jeno wacho wan joma dongo and there is no turning back on that. Wan joma dongo to onge chieng' ma wabro duogo mondo wabed joma tindo. Koro the urge
to the urge to leave the jomadongo that we claim to be. Ndio tuseme no pusha. Nikech as a firstborn, ki bet gi firstborn jewete gi ngeni giwacho kaka firstborns are responsible gi makamago. Koro ngeni I don't know, anyalo wacho ni en positive peer pressure. Opushi mondo inbe kaka firstborn ibed ngama responsible. To koro an ngeni fee wa ma UN be ndalo no ok no ngeny kasani. Koro nawacha ni fee na mok ngeny ni an be anyalo chip in mondo akonyane mama wa kamoro. To second year gi third year na chip in a very good way. Tingeni the good thing gi UN kata ki yudo 1000 ni moro iora ora e pay bill mar M-Pesa to the reflect mani isechulo gimoro ka ne 26 don koro idongi 25 koro at the end of it kata ki yudo 1000 dibich ngeni mano 5000 to pesa to en pesa. In fact ngima masani every shilling counts. Uneno ka as days go by injo ka ngato wacho ni dollar now selling at 162 165 and jo Kenya complain. Koro kata ka en 160 kata ka en 159 every shilling count. Koro anana ni we anyagra kaka nyalo mondo at the end of it anadonjo UN gi one motive. Anadonjo ka wacho ni at the end of 4 years ado wuok gi first class. To first class nani be adwa wuok ka okan just a book oriented person. Ingeni nitie somo ma you are just knowledgeable gi books to nitie ingeni kidonjo kamoro. Kidonjo kamoro kaka koro sani wan Ramogitv kaini. Don wakelo impact moro to wakelo impact moro ma positive. Koro kaka an japuonjre kaka nadonjo University of Nairobi nan gi motive moro nan gi goal moro ma awacho ni at the end of the 4 years nyakata wuog kae come a better person than the way I came. So I can testify ni awuok UN ka an a better person. Ok na yudo first class but I am a better person. Na miss first class gi some 1 point which is so painful, but according to me that was my best. To poka give up poda somo, I said we'll go school poda somo, and at the end of the day poda bro chopo kama dwaro. Kamano. Yeah. Agonero kamana nya Faith Melvin kum sigandi bene milero no yo makare. Sigana gi duto wadakawo gi kumoro achiel. Ang'eni anga dir Jane adhiambo ma KU Andrew Ndego japuonjre machon ma Kenya Institute of Mass Communication ma bende jafuambo kaachiel koda ka Marion Stechi wada winjo duto nyaka welo ma pok odonjo kar kaachiel kachiel ma bende gintiere mane studio kar ka waikre mondo mi giriwre kodwa e kindegi. Ang'eni anga kawo yweyo machuok kaka yweyo machuok ka waduogo kae wantiere gi welo wantiere kae kod Anthony ma bende dhi bedo kodwa kaachiel koda Emmanuel ma bende dhi donjo ka mago jopuonjre ma Kenyatta University. Wadane mondo wawinje duon gi bende ohala mage magitimo, gipuro koso gi nyiewo lope kure magigede. Ka en adieri mar wach jopuonjre na somo bende nyalo timo gigi duto. Siasa cha bende no ohala mitimo koso onyalo kore tich. Marion Stechi ng'iya kaka gima ariambo to mane gima otimo e sikul ma otieko koko siasa bag nyithi sikul mowuok oko kata ndeke moidho mana kowuok oko nyakora Mugejwang mago mana siasa mag sikul oko ka chal nade bende amoduogo mondo wawinj pach jopiny kama wantiere. Sa odong' dakika achiel to romo saa 4 eroseromo wakaw yweyo masani ka waduogo to ak dhi nyime kik dhi mabor. Tuanze kulipa kadi sasa, na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Yako ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Nakusote.
Kama wewe ni abiria wa matatu, iwe safari fupi au ndefu, hakikisha umelipa nauli yako ukitumia fomu za kidijitali. Hakikisha umepata risiti yako kwa simu yako in case kuna issue na unahitaji kulipwa na insurer. Risiti yako, yani your digital receipt, ndio ushahidi wako. Kama mmiliki wa matatu, unahitajika na mhudumu wa bima kuwa na njia ya malipo ya kidijitali iliyoidhinishwa ili kuwezesha matatu yako kupata bima. Mambo ni digital. Wasiliana na mhudumu wako wa bima kwa maelezo zaidi. Your phone ling. Your phone ling. Big boy, come pick up your phone. Are you not pick up your phone? Your phone going to go to voicemail. Dial *811*346# to get I will pick your call. AFCON 2023 is here. Kuwa champion na shabiki.com. Pata 10% refund kila siku beti yako ikizama. You will never lose with shabiki.com. Wekelea na shabiki.com. Shabiki.com ina give. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Ikrine sinema mapok ni neno. Kinyono koni. Winjore kendo disore. Ene ot achiel moting'o tuke mawuok Luo. Wan kod gigi duto. Mitanigo dhako. Mula mana matin. But mula matin no is violence. Sigana mamoro chunyi. Kama kawaida. Dongo chala chai manum. Sukara ore, ngich beno ngich. Mopong kod nyiero. Habari. Siari nyathima wuyudo die siari. Drama. Ako chwenjira kodi nyathini ang'ara chku. Hera. Lokri. Yawa nyathiko na yudo yawa. Tugo ka tugo. En sigana marito mondo onyise. Winam Cinema. Jumapil, saa 2:15 otieno, kod saa 4 otieno, mane Ramogitv. Sadio Mane en jatugo masulwe mar adhula matugo kaka jaloyo ne tim no eno mar Saudi Pro League mong'ere kaka Al Nassr to kod tim mar piny Senegal. Laktar ka wawacho ni ngima en mwandu, tanto Otieno kendo en ga morna mar bedo kodi odiechieng'. Omera en ng'iyo mane mwang'iyo go kodi momi iluonga ni ng'ama o. An ori kochakore gi karang'o. Ikrine piny mopong' gi mor, nyiero, gi gik mabeyo ma ok rum. Wagweli mondo ibiriwri kodwa e piny majaberni. Chenro ka chenro nigi puonj gi tugo e yo maber ahinya. Riwri kodwa ngeso ka ngeso, fweny gik mabeyo. Mino lep mara en, nengo nanga nenore ni ng'eny ngang'. Bedo gi osiepe, gi nyalo mar loso gik moko. Nyithindo. Wazazi, ino ng'ani? Ng'ani tar maka jo Kenya to teng'e to yudo mogo. Ket alama e kalenda mari, nikech rogo mar nyithindo. Tieko juma mari gi mor kod ilo. Chakre saa 3 okinyi, mana e Ramogitv. Koromo jong machiegni watie karka mbakoromo dhi nyime en mor mara ni pod nitie karka ke dikete e chenro mar mbakoromo watimo mos ne jogo mok nyal yudo wachiel kachiel
kakalo e lendo ka gintiere ot, jogo mantiere e weche mag tudruok kokalo e DSTV, Jogo TV, ka untiere kanye, ikona kani nyaka sani Signet yudo e yo makare. Ka intiere Signet, ka iwinjo e yo makare kon nyawadu mantiere kacha. Jogo mantiere Facebook makono wane ok yudo e yo makare, timuru kamano. Facebook wayudo e yo makare kendo wawinjore. Kachiel koda ka mbui mar Citizen Digital yudo kacha Ramogi TV kidieno mar live, ka ituri kodwa bende YouTube marwa mar Ramogi TV iyudowa achiel kachiel. Nyakoro Ramogi wadhi nyime, ote mayoro wamedo kawo gi kachiel kachiel. Nasingo ni kano wadhi bedo kae kod welo, kendo welo madhi bedo godo ka dhi medo miyowa paro mopogore opogore. Ote ang' abie bang'e ka welo gi osekona paro mopogore opogore ma gintiere godo kar ka. Ang' achako di Emmanuel Owaja. Ote gi ang' abie bang'e, ang'eni ote mar Ruth Nyathi Ochieng' tiere kar kanyo. Ang' warangi mana bang'e ka ang' wantiere kar ka. Ang' achakanyo kod Emmanuel Owaja. Emmanuel Owaja japuonjre ma KU kona sigandi matin kotenore kod weche mag somo kod tich. Mokwongo iulri ne oganda kaeto ikongi ni akanye dalane kanye, kos mane mitimo to sigandi en mane? Yes, an iluonga ni Emmanuel Owaja. An koro an jatieko KU to awuok Asembo, Siaya. To KU kanyo asebete kuom higni 4, to higni 4 mabete godo asego siasa, apuro, koro mago e gik matimo mondo omiya adhi mbele. Koro gisani to siasa asetieko nikech KU siasa nitiere time migoe, ae koro time moro to koro weni mondo isom. Koro giseche masomo, apuro, atimo gimiluongo ni agribusiness. Koro agribusiness kanyo wan gi open field to gi mag greenhouses. Koro greenhouse atimo gimiluongo ni hydroponics farming system. Hydroponic farming system ni apidho godo nyanya. Koro nyanya ni ema ause maybe like in a month anyalo go like 1 ton, and 1 ton is 1 kg at a price of 60 shillings. That is grade 1 and grade 2. But grade 3 also at 20 shillings. Then open field apidho kitungu to apidho cabbage. Koro cabbage nitie kaka seche moko iuso per head 45 shillings 30. Then kitungu to 1 kg maybe at 150 to the off-takers. Yes. Erokamano. Nyamago duto itimo e kinde ma pod isomo ma koso kinde mikawo yweyo? Magi te atimo ka adhi school. Koro iyudo ka Monday to Friday an gi classes, but on Saturday and Sunday anyalo wuok adhi e puodho, ang'iyo kaka puodho en nikech puodho kanyo be nitiere jok maketo marito. Koro achiel ariyo adek madwarre, ng'at manie puodho go na simo tanyise ni kanyo ka en kudni machal kamae to yath ma kamae aoro ne pesa to dhi onyiewo yadhno. Then koro yadhno emigoyo ne kudni no. Then mano e greenhouse. Then open field andiko jok moko be ma olo ne gigo pi. To duto te atimo gi kadhi schools nikech iyudo ka seche moko an gi classes 3, then ka class orumo anyalo ringo adhi puodho ang'e achiel ariyo adek. Kamano ahinya. Iwinjo kanyo en biro sechiwo thuolo tije ne jok moko. Tony, oyawre kendo machiegni mos oganda, iler ne oganda ni Tony te ng'ato wuok kanye to gimane motimo e mbalariany ma KU, to sigandi kotenore kod tiyo kachiel koda ka somo ochal nade, to tich mane ma itimo ma inyalo wacho ni all legal businesses inya wacho ka oyieni machiegni? Okay, erokamano ahinya Cleophas. An iluonga ni Tony Odhiambo, ka nying moro mong'ere oko kocha mar siasa giluongo ni Master Tony. Koro Tony awuok Homa Bay, kamoro ni kar Chuonyo, Thurga Dipo Kuome. An Kenyatta University ka an e hika mar 2, an e School of Law Arts and Social Sciences, atimo political science or political studies. Gima nyalo wacho atimo in terms of
side hustling mopogore gi somo. Ago siasa mang'eny, mano okanya pando, mano gimatimo. Kasto kichak iwe gi mano, KU wan ga gimoro kaka siasa kamae kotimore, tinong ka the more we support a certain coalition, more win. Tinong ka jomoko mi tax shop, kata jok manigi tax shop go, miu some slots to mondo supply gi duka. Koro for example, wan nyiche wan ga gi a group of 3, ne an nyako moro ilongo ni Vivian wa Kisumu, then gi moro ilongo ni Velma ni enya Giriama. Koro nyiche wa loso ni wa uso gitedo mandas to supply to the tax shop. Koro nyano ka mandas kwadwa kao ngano achiel, to wanyewe at 240, then kotede mowuok maber mwause to like something like 700. Koro ne profit wuok iye to inono onko odiochieng' watedo kata ngano 4 to supply. Koro mane gima nyalo wacho ni watimo though nwachake this semester. Sasa to nachako last nini be gima sebedo ka chorona kata fiambe fino chulna dichiel kende kana join. To nyaka areno achule kenda. Siasa ni chule nade. Koro kanya morai nikech ng'ato penjre en obedo mana ka en class rep, ok ano sedonje siasa, owuok oko dhi bedo jatelo e sikul kote ochune jopuonjre mopogore. To kata nitie ga osara mimiyo ji koso moko ma ji chako bende siasa opogore. Nitie jo siasa manie apis gi jo siasa mantiere opposition mar Students Governing Council. Mago nitie jok manie oko. Nitie osara mimiyo uweye kaka jotelo manya bedo tich. Koso en ga mana gombo mar donjo e kata kusedonjo koka uchako manyo orak moko 2-3 ka uso e lwetu uyud pesa. Itime nade? Ere kako bedo tich e kinde ma usomo? Tedach kode yo machal nade? Okay, Cleophas, wabedo mana dier, to wawacho kaka siasa ringo. Siasa ng'eni luwore gi kaka igoye. Kendo opogore kaka ng'ato benya strategies opogore mag siasa. Koro kaka wan, neno kisebire university, to ichalo ng'amo bire e open field. Makoro chako manyo kende. Koro kibiro kacha tibede class nini idwa somo, idwa first class. Then iwuok ka onge gi ng'amo ng'eyi. Iwacho gani okochuno nyaka janyuolni kata wadu more mabede siasa monde kitimri nade ekiyudi kata kibedi iyudri kanya. Idhi penji kiwuok oko idhi dwaro tich tipenji ni ng'ami ng'eyi kata ng'ami ng'eyo oko ka. Koro for example nachako like I can say the Parliament of Kenya National Assembly and the Senate kane 1.1. Wade we interact with the MPs and the senators, Senator Sifuna, which this time round know me a bursary of 5,000. I appreciate. And then what the office like Babu Owino, what the Ramogitv as comrades. When you look at there's a group of 3 organized to the KICC Kajacha is on the 20th floor. Jomanyalodi. Koro kwa de kanyo to uwo kwa de matin koneni as we are also aspiring. And we are glad wagombo ni wambe chieng' moro wambe wabedi office makori intieni ka usewe kadipono we koro kwa bedo kanyo uwo matin ya ikone gi mudwaro we are still students koro ikone ni wanto gimo sani wanyalo dwaro ok wadwa handouts wando nyalo mana konyo mondo wambe wasom otimre nade wagika koro nyano ka that thing miyo pesa maber sanche moko. Erokamano. Ilere yo makare. Ang'o dugo penji bende ni koro somo to kore somo yo machal nade ka kinde go iwuok in KICC office senator une bunge the co-purpose mari mar bedo skul ga bende ichope kare kinde magi bende timo bathe ka ere kake balance mano duok mana mapio sana kapokwa. Okay somo an ng'ama class okalewo mano be momi neno ka deko ka. Nige class machakore saa 1 nyaka saa 3. Adhi class no saa 1 nyaka saa 1:40. Then wawuok. Matena attend class no for a quarter. Quarter. Tawe modong. Koro do nawe modong no but awe kadhi
fuatilia gik manote manotim. Koro class nyaka mano gima nyaka dhi moka nyaka ta leo. Actually I'm the class rep. Ber. Ber. Erokamano nyilere makare. Ang'eni ka class reps ng'eny. Untie donge class reps duto ka untie ka to be usoma yo makare ma utieki. Nitie jogo maneno achiel kachiel kole mbui mar Ramogitv. Wayuda ne ote mare kantiere kar ka Millicent Adhiambo ntiere kaunti ma Kisumu. Watemo luwe. Oseikore kanyo gi jok moda twak godo achiel kachiel to sani kantiere ote moro amora ma uyudo kar ka moda duoko. Ang' uduoke ane sani. Ikona Millicent podi to koro sani wakawa ne ote kama gintie ka. Ruth Nyathi Ochieng' wacho kama. Jopuonjre ma somo to tiyo ok chandrega kata tok tieko somo ngimagi dhi nyime maber. Shida en mana ka japuonjre kia tiyo gi pesa. Penjnagi ni ere kaka gi balance somo gi puonjo mogik penjo mogik midhiero gi gin mage. Awinjo twak kaka pile kanu moja. Erokamano Nyaruth kuom ote mari. Vitalis Ochieng' wuod Gem Karariw. Japuonjre ma somo to tiyo ber. Okrach mak mana ni ngimagi gidwaga ng'aw malo ahinya. Ero monyiero kago te odagi wacho ni kata giyiere ni ging'awe. Wacho ni maka oyudo pesa koro gikone bang' somo otiyo godo marach makoro berne bende onge kata ok gite wacho ni ok gite moko ma aneno kaluwore gi ngima magikaloe. Erokamano ahinya. Odhi nyime kwacho ni gikonyoga jogo ma bende ni bang'gi ka gipuonjo mondo kargi odhi kare kendo ber nikech oparo chien moko to wuololo. Wacho ni en nyise nyiewo geche gi lope keto wadgi kata wadgi chandore bende ok obadhe. Wacho ni kata ka en janyuolne bende ok odewo en oromo. Aya, Injinia Lazaro Kanyambok nigi ote ka wacho ni loch mos na nyirigo wan gi chuo bende mosa ji tewe ubagusi. In fact kawuono ane twak ma is encouraging and motivating. Wacho ni diere moro atiyo University of Nairobi Mamlaka Flats wacho ni electrical department ang'eyo students mathoth mane timo side hustle club 36 wacho ni Stella Winja kod kuonde moko nyiri ma temptations miyo donjo e mtego mar sugar daddies. Please bi uwinje motivations. Wacho ni ber ahinya nyaro mabei dala ka kod nyara sembo. Injinia Lazaro Kanyambok ma Kariobangi Jamaguje. Ote odhi ne nyara sembo kod nyau mabei. Nyo mabei agin ariyo ka. Mage mos Andrew jogo we yoko mondo angi duogi. Christopher Opondo mar Masasia Ligega Puoch kuom Ramogitv. An achiel kuomgi kendo aneno ka ngima yot nikech atiyo kendo part time antiere school but gino dwaro ng'at ma wiye oyawore nikech nyaka atem atek mondo kik atem aher mondo kik aher pesa moloyo rieko. Kokamano arwako mama na Benta Atieno Opondo mar Masasia Ligega kod boda ma Ligega. Erokamano ahinya. Ote mari chopo kayo makare. Wacho ni mage ote mag jogo maneno ka wuok e gwenge mopogore opogore kendo gimedo mana donjo kata ka wadhi nyime kod somo gi. Lydia Otieno wacho ka ni en chenro kendo wacho ni en osiro twak. Odhiambo Moses watching from Osiri Nyatike with my lovely grandma Lucy Ochuodho. Erokamano ahinya. Irwake chenro lovely grandma Yudmos Lucy Ochuodho ikaine chenro ka achiel kachiel. Moko ang' waduogo wasomgi kaka wamedo mana sudo ka. Ng'eni nitiere ote mar Derrick Okomo. Asome sani kapok aduogo ka kendo. Owacho ka ni an Derrick Okomo ka ni Kirinyaga. An achiel kuom ng'at masomo to tiyo. En gima ber ahinya. Nikech isomo king'eyo ber masomo no kelo. Chandruok mar somo ma samoro maka en seche mitime penj. Nikech wuon tich neno ka gima adhi ketho seche. Gigi timore kendo magi gik moko nyalo wacho na dieri kwak oganda mathoth e yor tich kinde magintiere oko. Ote mamoko medorogi ang' waduogo mondo wasomgi. To sani akawane pach Jen
Jena Dhiambo, sigandi ni lero nwa yo makare kano chako chenro kendo ikono wakanyo chenro mopogore opogore mantiere ka kitimo gi e sikul ka kitimo gi oko. Oda siwacho ni jok ma dake toda kawuono imiyo gi chieng wuok tich. E chenro gi duto wacho kanyo weche mag somo kod mano mar tich ma kama gino mano dhiri michake kachiel koda ka wach machielo maduong' ma ipenjri kanyo ni classes magiere iselerno kaka ipango gi e yo makare kendo koro penjo maduong' mantiere karka en ni iseyudo pesa ni nitie jogo ma koro ng'e ni ja ohala in e skul ka status ni lokore kaka mar Marion ma koro kiwuotho e academic highway to in president in makoro igonyo ji in ma ofuki in makoro yawo kanisa ipogo ochal nade e kinde go koro isechako tich to joadu mamoko pontiere skul. Kwanza gima nomiyo achak uso en ni seche moko ineno ka nitie gik moko midwa ng'iewo na like EIB ka kwayo janyuol nikech in first born, I'm the first born by the way. Koro miya ni seche moko janyuol nyalo miyi pesa asto komiyi pesa ni kibalance gi ineno ka pesa ni moro dhi dong' koro kodong' kamae inyalo chame to rum koro ko ndo nikech kiko rum inyalo timo niya omed nyuolore like ufanyie investment so kitimo kidhi kawo law moro ikawo kata wuoche king'iewe dong ineno idhi yudo pesa ni cha minges moro kendo koro pesa ma komiyi pesa no ibalance go koro profit modong' ichako timo go gigeni moko to pesa kiyudo e school ngimani ok nyal change kabisa nikech ko change what about ka biashara no rumo inyalo timo na kiseng'awri malo in koro kata classes ok idhi chulo mana ji timo ni tijeni koro profit no ikano seche moko by the kase uso ga kuna si kwa nini hapo shule ntiega adhiga kanisa moro ni Kenyatta University SDA koro SDA ni wagologa pes chiemo semester ka semester koro mano awacho ga niya agolo kaka tithe kata ka nitie mchango moko migole kanisa nyaka gol koko Nyasaye ogwedh tija mago kende to gima no motivate en ni mondo koro ka wuok oko chieng' matieko university kabed gi stress koro achako wacho ni ang' nagol pesa kanye asetieko skul aonge tich wacho ni achako wala ni koro kingi mondo katieko onyalo bedo kata wala moro maduong' koro mano nikech ok adwa wuok e university kaka nadonjo like ing'eni university en place of networking koro nyaka ng'era gi ji mang'eny wala ni mondo ogrow koro ka wuok oko kik miya tich mang'eny. Erokamano ahinya. Iwacho ni kama idhi tisomo paro mopogore opogore romo kod oganda man gi lony mopogore opogore kendo kanyo miloso osiep minyalo bedo godo e ngimani kata tok skul ni odhi chalo nade. Marion, ibedo kanyo ka itiyo tich makelo rowere nyithindo manyiri kamoro achiel kata ka ikedo ne ratiro magi e chenro mopogore opogore kata kodoko ni isomo to chenro gi osebedo ka goli nyaka e oko mar piny Kenya ka idhi twak kendo ka iloso chenro manyalo konyo nyithindo manyiri machalo kama. Sigana miwinjo ka wuok kuom rawera ma bende pod ni e sikul mano ka ike mar ariyo Jena Dhiambo omi paro machal nade kuom nyithindo kata jopuonjre mantiere e sikul to gitimo gik moko mopogore opogore mondo mi giyud yuto to pod giyudo lony margi somo bende gintie ka gidhi somo. Anamor ahinya nikech wayudo ideas mag nyiri ma pod somo to tiyo to koro golonwa intentions mag manyo sugar daddies gi benefactors ma wang'eyo ga in courts koro gini miya motivation ni activism watimo tiyo to kelo the benefits waneno benefits kuom nyiri gi ma wan godo e set kawuono to ayudo ka most nyiri mathiso be bedo motivated ka gi grow up gidonje mbalariany to ging'eyo ni anyalo timo business kasomo tanyalo timo gik moko achiel ariyo manyalo kelo pesa to ok manyo shortcuts mag manyo pesa nikech kata recently wan gi cases moko ma ok mit ahinya cases makelo wich kuot kuom nyiri cases makelo
problem gi pressure. Koro anamor ahinya nikech nyiri ma wan godo ka act as an example ni nyalo timore. Wan kaka nyiri wanyalo time, wan kaka nyiri wan capable, wan kaka nyiri wan gi energy mwanyalo tiyo twasomo. Twatiyo maber, twasomo maber be. Wayudo nyaka first class. Faith Melvin nika. Yes. Faith Melvin, wacho ni kata kisomo, itieko gik mopogore opogore. Iwinjo ka Tony owacho ni en e klas, en otimo gik mopogore opogore mag siasa nitiere kar ka. Nitie gik moko ma oganda nyalo bedo ka penjore ni kisedhi e mbalariany. Nitiere gik ma donjo ni kata ting' ma medore kuomi. Ponono gik ma kamagi bende isebedo kineno e alwora. Iwinjo kacha ote modonjo jok manie mbalariany masiro jowetegi mantiere dala, mantiere classes mapiny, mantiere primary, mantiere secondary. Gik ma kamagi ka paro donjo, iwacho ni nitiere first born. Pressure osebedo ka chal nade. Mano mar duoko lwedo ne jonyuol, kata mano mar siro somba nyithiu mamoko. Uno kata ka gintiere kata wede moko mantiere. Wacho ni ero nyarwa osedonjo mbalariany. Ma nyara ng'ane makayo, ma sembo kacha, ma odhi okolal Mombasa, ma ni Mombasa to ero koro some mbalariany ma Nairobi. Osechalo nade. Pressure machalo kamae ka isedonjo mbalariany kendo nitiere kar ka kendo ting' nitiere kuomi. Ok anyal wacho ni like pressure no na receive directly. Pressure no biro in a very indirect form. Nikech an onge chieng' ma nose nyisa ni koro onego achul fee ng'ato or something. Koro in kaka in ema imiri pressure on your own. Itemo kete as if ni koro kaka tiyo ni we aorne kata jalup na pocket money. Onge ng'amo nyisi. In ma imiri pressure ki in mondo ing'e kaka i-manage pesa no. Makata korumo. Itie meme moro mananeno just recently. Ng'ato wacho ni si nimekuwa na 10,000 sahi, imebaki 3,000, nimetumia aje. Koro kata ka pesa rumo, pesa miyudo no, kata profit no, kata korumo, i-count. Ningeni out of the 4,000 mana antie gocha, na oro ne owadwa kata 1,000. Ingeni mano ise make a positive impact. Kata ka moko go koro itimo go gik moko like magi, koro you don't feel guilty. Ingeni nitie guilt ma be en self-imposed guilt. Onge ng'ama nyisi gimoro, onge ng'ama kwedi, onge ng'ama wacho kata ni itimo marach, onge ng'ama wacho ni itimo maber. Koro in ma you impose the guilt on yourself. To koro ineno ni kaka nasewacho ni atimo ga gima kamae ni. There is something that the family expects from me. Nikech nitie kaka the expectations magi gi kaka the society. Nitie some expectations ma society nitie go kuomi kaka jambalariany. To like you cannot escape that. Kata king'eyo ikia anyalo wacho ni gin mana gik ma automatic. Nitie kaka society view ng'ama osedhi university. Gintie gi expectations ma gi expect from you. Koro kaka in owach ni kaka josiasa gi dok dala nigo picha gi Babu Owino. Nitie expectation ma jogi expect. Ni kara ng'ani oseromo nyaka gi Babu. Koro dala kuno ang' ni gony ji makati onge pesa no. Mane kama pressure donje. Mano kama pressure donje. Nikech koro ing'eni wan be wantie gi social media. To josiasa gi update kila kitu. Ka giromo gi Babu Owino gisego picha gikete mbui. Ka giromo gi Kenya gisego picha gikete mbui. Koro ing'eni the society, the media, the what never forgets. Koro ki chopo dala kacha, koro iniji parade ka ng'amo ya university. Koro ji be ok bro nyisi, gibro ng'iya like ng'ani dong wuotho ga gi Babu Owino gini, dako segonyowa. Ema kori romo gi ng'ato e ndara to penji ni wuod ng'ane, to tinde dak inyiew na skari. To en okia like
ni dhiga kuno mondo iyud basari, chul fee. Lakini ji kia. Koro in kise donjo in the field of side hustling to it is you've made it known to other people. You'll just have pressure left, right and center. To nitie status moro katoko kiketri kanyo ji broketi kanyo. Like they'll view you in a very different way. Giwacho ni kata ingeni kaka wan jo maneti hotel ngato okneni ile environment ma itie cha ngato okne big deal. Koro in minge the pressures, the challenges that you face kiti motijino. Lakini jidwaro ng'iyo the end product. End product en mane pesa miyudo kono. Koro wow, let me just say the society doesn't really care what you go through to make the money. Gima gidwa neno ni pesa no titiyo kode nadi. And sometimes you really wonder can you make that money. Andrew, akili yetu wakendi. Wacho ni gima Faith Melvin wacho ni anyuola kata jopiny nyalo bedo gi paro. Gin koro ting imiyo ji ma opogore kendo nyaka sani onego bed ni ineno thuolo ma intiere godo maneno ni tijno ochopo kare. Manya bedo penyo mopogore kod mano bende mosebedo katimore achiel kachiel. Korka kori pressure gi kaka ineno chenro mopogore ma jopuonjre yudo. Ineno ka japuonjre mana kuom ranyisi nyalo kata kona e thuolo mari ka intiere tich. Gi thuolo ni ka isomo. Anyuola osiepe mantiere karka. Ere kaka irango ni adier i-maintain social life mari mar somo ni kare, mari mar loso ohala bende dhi nyime e yo makare. Mapore dhigo nyime nyaka sani. Mokwongo Cleophas abro wacho ni nitiere jawinjo mopenjo moro kata mowacho ni iyudo ka japuonjre kose donjo ohala kata yudo tije moko mabathe to giting'o ngima malo. En adieri makende ni ng'ato manyo pesa mondo mi kik ngimane obed machal. Nyaka oket lokruok emomiyo wamanyo pesa. En mana ni gima muhimu kanyo endo kata thoro wachen ni pesa miyude ni itiyo kode yo machal nade. Mar ariyo, pressure nitie. Ang'eni kata sani kawuok kae ni to jadala dhi gochane ni wanenie TV ornwa gimoro. Winjo. Bole gimoro. Gisene nigi sut ka. Gisene nigi sut ka. Pressure to en gima ntiere. To luwore kaka first of all nyaka prioritize yourself. In owuon pesa gi gikonyo yo machal nade. Kuong gikonyri mondo go kikony jok mamoko. Koro obire yore mopogore mani gima nyalo wacho. Yes. Erokamano ahinya mago paro madonjo mopogore to iwacho ni e kinde ma itimo weche gi kata gibed mag ohala kata ka intiere kod giyo machal nade ting mane maduong' mantiere kar kacha mamiyo idonje gima chalo kamae mar konyo oganda jogweng' kosi donjo kacha mondo mi kata kitimo ohandi moro tigeto kom moro kosi itimo tijno gi ageta mane kata gima ne miyo idonje tich machalo kamae. Emmanuel korka kori somo nitiere karka kinde oketenge ng'ato penjo ni kinde ma ichako timo tijni gi kinde ma ne okitime pogruok e duoko magi bende nitie results magi ka irango semester mokwongo semester mar ariyo ochal nade e kinde go makoro duoko biro ido results magi koso gin mabuogi gibuogi maber koso gibuogi yo marach bende buok be inya buok kedo duoko maber korka kori Emmanuel ochal nade. Yes, an korka kora nyaka nachaki results academics to meka to beyoga makata ka onge class to jitimo penj kata kaleo to nyaki winji ka ng'ane penjo ni ng'ane pok obiro to pok abiro nang'o nikech mondo kata ka ne iye kacha to nitie kaka en gi formation moro koro gigi duto te watimo mondo omiwa tich mayot mar dak. Koro mondo mi gima chal kamae atim en ni samoro kane pok achako na kwecho to koro aneno ni kwecho be kikwecho ahinya inyalo miyi nying. Koro aneno ni koro kar mondo omiya nying kech ng'ato biro wacho ni ng'ane kwecho ma puth ber. Koro mondo kik ng'ato compare gi puth to mondo achaki gimoro manyalo miya yuto moro. Koro naneno ni
e skul ka yuto mantiere ji ose exploit. Koro akoni an koro we atime mopogre. Koro awuok tadhi be mana machiegni gi Nairobi kae manyalo dhiye. Koro amanyo puothe takoni an we apur mondo ka at the end of the month an gi gimoro matin to seche mi in gi pesa ofuko be kata ki iyawo PDF tinyalo somo nikech seche ma in gofuko nono PDF ok yawre e campus waluongo ni kuinama. Koro seche mi iseinama glucose machopo e obwongo onge. Koro mondo mi glucose ochopi e obwongo mondo obwongo osom PDF nyaka ibed gi gimoro e ofuko. Koro emomiyo naneno ni adhi amany gimoro e ofuko kik akwechi. To through that I call it intrinsic motivation. Ok kata ni koro ni aneno ka ng'ato timo koro an be akoni atim. En gima self driven. Koro kata jowa gi bet kama nitiere ng'at moro mose gombo timo gimoro. Kineno ka en gima kitimo to kelo positive impact, anyalo encourage ni mondo itime. To kapo ni kitime to negative results ema wuok, itimo gimiluongo ni substitute. Koro iweyo mano ichaki idhi machielo makitimo to mi positive results. Yes. Mae ohandi mokwongo ma itimo koso ni chako gimoro to iloko paro. Tang'o ma kelo paro machalo kamano? Okwongo, I was a politician. Ni we siasa? I don't think if I left it. Yes, maybe I'm on a break. Koro, abedo a student leader KU 2021, 2022, 2022, 2023. That was also a source of income. Nikech kata kwa ng'iyo Kenya waka, politics is a source of income. Mano be kata gima sirikal timo. Koro kane ochopo term nikech constitution be opogre in each and every institutions. Koro ibro yudo ni nitiere kama kisechope to koro you can't continue with politics. Koro ikoni let me give room for this younger generation as you exploit outside so that you create room for others also to thrive. Koro naneno ni mondo awuog oko awene ji katoni gini mondo gin be ginyagre go. Koro amiyo gi mana advice achiel ariyo adek akone ni timo kama mondo gin be gibi ka wan wasudo mbele nikech koro seche ma in mbele to iwene ng'ato thuolo en be inyalo ore me otimri nade okonyi. Koro mano e mana chako godo adonje agribusiness. Yes. Erokamano ahinya. Tony, siasa chudo? Siasa chudo. Nyalo miyo wacho ni en somo kod tiyo mantiere kar kae to nitie ng'ama wuok e skul sekondar kodonje mbalariany to penjre kacha ni ne nedboy e skul ka nedboy na Nelson Opiyo nowuok e skul kodonjo odonjo e university to duogo paro mana ni kaka ne nedboy cha pod nyadhi mbele bedo headboy. Oyudo ka papo opogore, siasa magore gacha opogore. Gimobedo machiegni en class rep. To bang' mano ji dhi mbele. Class rep niore gimoro matin, anto nokorna, kata kamano adhi nyime. Nioro ma credit ka, gik madonjo kar ka. Tiyo, inya bedo gimoro ma ichuli, gimoro ma ok chuli. Kata kama nya wacho ni adieri, en gimoro ma ng'ato nyalo kawe sane mondo mi odonje kinde ma intiere e mbalariany. Okay, siasa anyalo wacho ni siasa chudo nikech nachako siasa ka ja klas 4. Adonjo siasa. Kana donje klas 7 nabedo elected mani iluongo ni gige jo primary, iluongo ni primary politics. Nabedo elected CS education ma represent Nyanza region. Nyanza region. And by then election manotim mar Nyanza notim Kisumu boys. Then nobiro Nairobi. Nairobi school manitime mar national. Koro mar Nairobi to koro nigo e table. En koro kanionge connection to kiyude. By then on kama head teacher was the KEPSA chairman Nyanza region. Though nokobiro Nairobi koda election
election. Ne wan gi wuoyi moro iluongo ni Clinton Chase. I think sani en UN. En ema ne en deputy president by then. Koro by kanyo ne nitie allowance. Sasa mwadhi tinongo komiu allowance ng'ato ka ng'ato 5,000 at the county level. Kasta donje high school. Mano primary mi 5,000. Then adhi high school. In tich chako chon. Adhi high school to adhi adonje siasa no be mathin dio agoye tawe. Abire koni. Koro e campus kae nachako at 1.1 as a class rep. Asedhi to kaka neno kaka koro KU ka in congress kako wajagini nosebedo congress ka gin congress michulo per month. Mok ni gitimo ga ni ena congress gi nying. And there are some allowances mabe giyudo. Sani kamine no orito pesa mar honoraria. Ma en be ok en pesa mathin. Mane bro mi. And kagin kuja gin gi advantage ginyalo chiemo nono. And like the comrades. Manyaka ina kaonge pesa. Koro an mane umiawacho ni siasa chulo. Kasto king'iyo SGC wa gin jok moko michulo pesa maber. Nonka president ichulo 16,000. That's a big cash. As a comrade. Yeah. Kaini school tichuli 16,000. Ichiemo nono. Kidhi office BSSC. Sani endi chae ni kanyo endi. Kidhi gipi mimodho. Inyalo kata nindo keichiri. Jomoko inama. Mane omineno kaka giwuok oko. For example, I can make example with the former president Kenyatta University, Teddy can obedo secretary general, then obedo president of the campus. Then from there, obedo appointed with the president to look for the national disasters. The committee, no. Mama be another job apart from that political. Mar school. Koringini oyudo pesa. En gino matimore to nyalore. Aya, nyakoro mo jonda iko sekalo 40 kod 2 wadhi nyime. Ichudo, jomoko chudo, jomoko ok chudi. Jomoko bende ka wuotha in gi allowance matin, moko bende ionge manyo, ohala michako iwuon bende ineno kaka ilowe ka jen kachel koda ka owaja kod Andrew Ndego kae waneno gi achiel kachiel. To koro bende penjo sega penjo duto to duto ang duoka penjo ne kae to bang'e wakawo wach mar mogik ka ngotieko chenro. Achako di Stacy Marion. Be ng'ato Marion Stacy. Yes, mane kaka iwacho donge. Marion Stacy kama intiere be ng'ato sekoni ni iweri gi wuotho mang'eny isom. Kumora mora magino sebedo ka Rome akianga mosekoni ge kanye to kata kamano bende paro segabiro kata ini wuoni sega wachni ok abede pinchi moro asoma gosena somo podi ka giga dhi go nyime. Weler ni wach ni Cleophas. No kawacho ni ok asomo. Ase no kanyal timo gigi ko kan disciplined, ko kan time conscious, ko kan with integrity, respect gi charisma. Koro nyaka na bed gi gigi te. Emomiyo na land most of these particular volunteering activities, organizations madongo. To kana ne first year, mana bede jatend jopuonjre no, non-class rep. To class rep tijen coordinating classes, gi attend classes go. Koro seche moko kana onge class, my lecturers would know ni aonge class. To nan gi explanation ma legit. To kana donje third year gi fourth year, na bedo gi discipline ma koro ma high tech, ma koro nan gi kaka leverage kaka donje class gi kaka wuotho nikech on Thursdays gi Fridays na onge ga classes. Koro nan gi anyis organization ni on Thursday gi Fridays, Saturday and Sunday I'm available. Koro wach somo no tang'eyo ni nyaka som nikech baba wa be nyisa ni koka somo to onge ng'ama dhi somo na. Koro nyaka somo. To wach somo to asomo Cleophas. Kiki wache matek. Ero kamano. Atede somo to ber. Somo to ber. Mano nyaka waluwe makare. Kero ka wantiere karaka. Angwa yudo nyakoro mogajua kama intie kacha ne yudo gi machala. Aw chiri penjo wada duoka wate. Mana Melvin. Karikan. Bose koni ni
isomo wala ni koso ni timo chini ya maji no chal nade mondi jonyuol longe ni timo mama no ngene timo tich machalo kamano ka in e skul to no wacha mama wane onge shida mora mora kama nayudo challenge ni during campaign times ma 2022 cha nochako late 2021 koro ndalogo I remember nantie 3.1 ndalogo kawinja ni baba nitie Kisumu aserwako lada adhiga ka baba koro every time azimio nadhiga mochopo time moro ma classmates garo nyisa ni wach kwayo nos ni iwe beda ni piny so like mano kende to an okna nene ka gima en challenge. I took it as a positive challenge nikech ingeni somo to nyaka wasom mana nyisra ni dina somo unit moro kanyo mano dhi koda marach dina kadhe dina yudo gima dwaro. So that was a positive challenge to me. Ero kamana ahinya mano kama ntiere kar kae kona kane atudra kod Joyce Oduor ka entiere wach mar masira mara mach mano kel kod gas mano moche gwenge ma Embakasi entiere hospital mano ma Lucy kama bedo tuwe kod achiel kachiel yor simu okono nyaka sani chal mar wachen mane Joyce Oduor oyawre ero kamana nyakuom bedo kod waka achiel kachiel lene nyakora Ramogi jwang ni chal mar wachen mane nyaka sani masira mar mach mano neno ka ji 160 notere nyaka hospital no mano mar Mama Lucy kama moko ariyo oweto ngimagi ka gintiere hospital no mano mar Nairobi West nyaka sani chal mar wachen mane kod Joyce. Ero kama naina Leopas abiro ni achiel kachiel kantiere od thieth mano mar Mama Lucy Hospital mano bore Nairobi kae kama bende kaluwore kod telo mar hospital no wawuoyo kod daktari mano jatenda mano od thieth mar Mama Lucy Hospital Dr. Martin Alfred Wafula onyiswa ni nyoro gotieno negi yudo joma ne owang' kata joma ne oyudi e masira makamano kata joma masira makamano nojuko maderom 169 nyaka sani gitimo chenro mar thiedho jogo to nitie moko kuomgi mosewuok osuptal kata kamano nitiere jomoko mane oyudo hinyruok ahinya e masira mar mach manotimore e kar dak ma Embakasi mano bore Nairobi kae jogo mane nitiere kod percentage mamalo ahinya mar wang' ne otergi kata ne gibedo referred e od thieth mano mar Kenyatta National Hospital kaachiel kod KU Hospital ka nitiere ji 7 mane nitiere kod kiwango mamalo ahinya mar wang' mane oter e od thieth mano mar Kenyatta National Hospital ji 17 noter e od thieth mano mar KU kaluwore ni ne gintiere kod kiwango mamalo ahinya mar wang' kata kamano kaluwore kod laktar Martin Wafula ma bende ochung' ne od thieth mar Mama Lucy Hospital giwacho ni nyaka sani pod gitimo chenro mar manyo jomoko ma ponono noyudo wang' to pok ochopo e od thieth nyaka sani giwacho ni gintiere kod ambulances 7 ma bende koro gitiyo godo mantiere standby kata ochung' achung'a kicha mar manyo ng'ata ma ponono ne ojukore e masira makamano to pok ochopo e od thieth. Wacho ni nyoro gotieno ne gintiere kod ambulances mago maderom 15 mane gitiyo godo bar mondo mi gires jogo mane nitiere e masira makamano. To ken mana mano kende Cleopas nitiere jotelo mopogore opogore ma bende ochopo e od thieth mar Mama Lucy Hospital kae mar mondo mi ginonane kaka wachalo. Wantiere kanyo kod jaod bura mano mar Embakasi East mano Babu Owino ma bende ochopo e od thieth ma Embakasi kae mar mondo mi en bende obi ononane gino ma bende notimore. Kata kamano giwacho ni masira makamano nobiro kaluwore kod lori moro ma bende noting'o gas mane omuoch gotieno ma bende noyudo ka joma thoth ahinya ne nindo. Kata kamano wacho ni nyaka sani pod gitimo chenro mar nono kata gibiro bedo ka ging'iyo kaka inyalo tiek kata inyalo tim nonro matut mar yango gino hie ma bende ne okelo masira makamano. Kata kamano Babu Owino korka kore wacho ni obiro bedo kokonyo ahinya jogo ma oyudo lal mathoth e masira makamano kwacho no biro chako chenro mar gero udi moko ne jogo ma oyudore e masira makamano kaluwore ni mwandu mathoth owang' e masira makamano. Kopogore kod mano Senator e kaunti ma Nairobi kae Edwin Sifuna bende oloso kodwa ka wantiere od thieth ma Mama Lucy Hospital kae en bende ochwalo ote mage mag kuyo kaachiel kod lit ne familia ma bende owito jogi e masira makamano. Kata kamano
giwacho ni masira ma kamano manotimore otieno response ne ber ahinya kaluwore ni nitiere migepe mopogore opogore manonywako lwedo mar mondo mi gibi gires jogo mane ojukore masira ma kamano. Kata kamano, Senate County ma Nairobi Edwin Sifuna bende wacho ni kaluwore ni obetga e kamiti mano mar teko e Senate kacha, wacho ni gibiro bedo ka giluongo duol magayo bech modhi e pacho kae mano EPRA mar mondo mi obi ononane ni to gin kembe mage magichwalo ne license mago mag bedo kod kuonde mag jazo gas e pacho kae. Ka bende wacho ni ok en gino maber ahinya ka kembe moko ma imiyo license ma kamago to ponono gintiere kuonde ma ji odakie, gigo ma ponono kelo masira ma kamano ka gigo omuoch e kama ok ni kare. Jajod bura ma Nairobi mano Esther Passaris kata Women Rep County ma Nairobi ka Esther Passaris bende ochopo kae ka nyaka sani en bende ojiwo okumba mar thieth mano mar NHIF mar mondo mi ogol pesa mapiyo mar mondo mi okony jogo mojukore e masira ma kamano. Kata kamano, pod wantiere od thieth kae bende waloso kod jogo manoyudore e masira ma kamano. Moko kuom gi ohinyore ahinya kaluwore ni bende giwacho ni onge gimoro amora mane ginyalo reso kaluwore kod masira ma kamano. Pod wantiere kae, pod waloso kodgi, waluwo chenro ni matut, kendo wabiro bedo kwakelo ni nyaka Ramogi Ajwang' weche ma bende pod waporo kowuok kae achiel kachiel. Cleophas. Agoniro kamano ahinya Joyce Oduor lero yo makare med bedo akicha ka elo weche ma muoch kata matuchno ka wuoke e gwenge ma Mama Lucy tanya ka jotelo medo donjo kar kanyo. Eriko Wenga ntiere kama chielo ko oluonwa gik matimore alwora ma Embakasi kama nyaka sani oliekonwa kaka ni jaloso elo piny owacho kata elo sirkal Isaac Mwaura osechopo kar kanyo alwora ma Embakasi kendo koro onono kendo oneno gigo mane otimore kacha otieno ma piny orugodo kawuono mano ka saa 5 mar otieno mane masirano otimore e gwenge ma Embakasi. Nyakora Ramogi Ajwang' thuolo mar twak e chenro mar mbaka oromo bende koro biro karumo. Wadayudo wach mogik achiel kod penjo mana penjo somo be osekoni ni somo iweri gi wach tich to ne duoko gi nade. Wach mari mogik gi jip mi ojende gin mage ng'e nanga chako batha kae to wach machopo na kar kako tenre kod wach mar masira mar mach yangore ka ni ji adek koro osewito ngimagi mano ka mohewo ji 200 oyudo hinyruok kaluwore kod mach masira mar mach machalo kamano. Aya mano gima ntiere kar kanyo ma pod wamedo luwo e yo makare mano kaluwore kod jalup ogai mar obila ma ntiere pacho kae Douglas Kanji ma bende koro chiwo ler machalo kamano kowuok e alwora ma Embakasi okinyi ma kawuono. Nyakora Ramogi Ajwang' wayud wach mogik sani kae to bang'e ang' watieka tieka chenro ka wawuok ka achiel kachiel. Andrew Ondego bende okoni ni soma tich bobiro an osekakona kamano nosekona kamano chieng' moro ni soma kitieko tich nitie Kenya kata kamano nadhi nyime gi timo gi duto somo gi tich mari en mane to ote mari ne jok matemo somo to tiyo to ok nyal ote mari en mane. Anyalo wacho ni wuotho ok rach luwore ni gima rach en ni kiwuotho maonge gi thoro gimomiyo iwuotho. An wuodha ni endi momiyo nachulo bills maga machulo school fee. Ang'eni nitiere ji adek manyalo nyisi ni we wuoth dhi som. Mano kama oting'o janyuol, lecturers magi to gi jok mitimo godo weche mag ohala. Jonyuolna ne okawo wachni maber. Jok matimo negi ohala sama biro iri ok abiro iri kaka japuonjre. Abiro iri kaka johala. Koro ok ding'e kaka an japuonjre kana ng'ama nade. Koro an abiro iri kaka johala. Jopuonjo wuon mano nego bed ni nyisa ni settle mondo isom wek wuotho. Gino wuon I had a very good rapport kodgi kendo gine mane gimiya connections mag weche camera work, weche mag voice overs go. Koro ote mara ne jopuonjre ma chano gombo tiyo kata mapod somo to onge gi thuolo mag tich. Mokwongo nyaka ibed create good rapport, bed gi winjruok maber gi lecturers magi nikech jogi eke mabiro miyi connections oko kaendi. Kasto mar ariyo nyaka ibed gi ng'ato endo man gi chenro mong'ith kata strategies ma owinjore mondo ing'e gima idwa ni mondo mi achieve. Tije ng'eny ma ng'ato nyalo timo sama ng'ato somo. Inyalo kata yawo kinyozi e skul, inyalo liedo. Inyalo yawo kata salon e skul, inyalo liedo. Inyalo kata yawo weche mag timo printing ne nyithindo e skul, mago te nyalo timore. Tije ni ng'eny. Kamano. Yes. Erokamano ahinya. Wadong' gi dakika achiel. Wado tiyo godo kuom welo 5 modong' kar ka. Uti kod sana e yo makare. Kuchopo kar ka nyang'o bedo kwa tieko. Jena Dhiambo, wach mari mogik, yote mari ne rowere mane skul to gombo tiyo ka gisomo. An gima nyalo ng'isogi ni like
kidwaro gimoro dhine, like if you want something go for it. Mano gima nyalo wacho kende, to iket kibet janyaw e tiji to ing'e kaka balance somo gi tich. Yeah. Erokamano ahinya. Emmanuel Owaja, wach mari mogik. Ma tieko go awacho ni e piny kae ngima en kaka ng'we kede. Kosemi kedi to koro chuni ni nyaka iringi. Koro ng'ata moyudo thuolo moro amora manyalo kelo ne yuto e yo makare, kik owe thuolo no dhi nono. Nikech thuolo no kodhi nono to samoro thuolo no ok chak duog kendo. Erokamano. Erokamano ahinya. Wach mari mogik kuomi Tony. Wacho mana ni kaka ni wacho ni be osekona ni abed piny som kaka. And as long as ni GPA na as it stand now, wanyalo keta graduate gi first class. Onge gima ng'ato nyalo kona. Koro atimo gima winjo ka nyalo timo. As long as ni gino ber. Onyalo miya pesa. Mane matiyogo. Mabe ok akwaye nono. Bo ok akwalo mare. Koro ng'ato ok nyalo kona gima rach. Koro agima motivation manyalo miyo ng'ato ma koro nyalo neno oko. Nitie gimoro mana neno is a proverb mano obedo created soon. I think poko trend. Never match how hard it is. Never hustle with your private part. But mano to the ladies and to the men also. One gi sugar mummies okoka. Gidwara comrades. Gina go kanyo. Kidhi kueva launch gina kuondgo. They're just cycling around. To nyiri. Aneno gi nyaka ke yuko chacha. Yomo gi BMW. Koro mano kende motivation. Erokamano ahinya. Iwinjo ote modonjo kachiel. Faith, wach mari mogik. Wach mara mogik anyalo nyiso comrades ni hard work is the way to everything. You can't just sit around waiting for manna to fall from heaven. Koro wakasre akasa tujitume. Erokamano ahinya. Marion Stage, wach mari mogik potieko. Anyalo wacho ni inyalo bedo hard working in wrong direction. Koro manya direction mokuongo kati hard work. Yes. Wach malewa ahinya. Koro mogi jongi winjo mane. Miwinjo kawe ting'e ti kode ngimani ka japuonjre kamoro amora ma intiere bed kod odiochieng' makare. Jogo matimo chenro mopogore e mbalariany, sikunde, kuondegi mag tiegruok mar mondo mi giyud yuto puoch gi pak mondo chopnu. Erokamano ahinya kuom bedo koda e chenro mar mbaka oromo mano chako saa 3 nyaka sani koro watieko. Isebedo koda bende are okinyi saa 12 na chako kodi ka weche manyien nyaka sani ma koro watieko chenro. Saa odong' dakika 3 kende to romo saa 5 ma onyango seche mag Afrika ma ugwe. Lendo makamagi isebedo ka yudo kendo erokamano ahinya kuom kete kar kae. Jogo duto mokelo chenro biro ne yo makare moting'o kanyo director Bob, Geographics, Rosie nitie kanyo, Ansel kaachiel koda ka Milka. Erokamano ahinya. Jo mak picha mabende nitiere kar ka wan gi Liz, erokamano ahinya kaachiel koda ka Lawrence. Jo digital Betty, erokamano ahinya bende kuom kawo chenro ni tero nyaka e mbui. Kadiponi ilewo mokido chenro ni e wang' sa, dhi e mbui mar Ramogitv, idhi yudo gik ong'ad gi matindo, iwinj gima Jeno wacho, iwinj gima Emmanuel owacho, ine kaka Andrew Ndego loso kaachiel koda ka Tony ma KU kaachiel koda ka Faith Melvin koloso kod Marion Stechi e chenro ni mar mbaka oromo. Yudo gi mbui wa duto te mag Ramogi TV e Facebook kacha, i follow YouTube, i subscribe, iketwa kacha notification bell marika ni on, tiende ni ka waketo video moro amora kacha tiyude e yo makare. Nata e chenro makawuono nyinga Cleophas Oluoch jagisumo kanyakwar mokiewo nyaka Chisango. Bed kod tich abich mayom ma smooth e yo makare. Ibed kod weekend mokwe. Johera magor kogalo jorade pap kagorakore kod Police FC. Buneno entry fee ni en adi 3,000 and above, 1,500 ka intie kanyo tiyudo terraces. Oriti masani.